amani. Moko kuom josiasa mawuok e duond bura mar ODM e kachung'od bura mar Rarieda okwayo jodak ma kono mondo nya kwe kinde limbe ma jatend piny William Ruto chano matimo e kaunti ma Siaya chieng' Jumapil ma jumani. Kane giloso bang' romo mane gibedo godo Aram, jakom mar ODM bade mar Rarieda Onyango Radier oyango ni limbe ma jatend piny kaka wendo modhial e kinde nyasi mar goyo erokamano kaluwore gi yiero ma jagoro maduong' e migawo mar thieth Ouma Oluga onego orwak e yo makare kendo josiasa owinjore owere gi liet mar siasa. Josiasa bende okwa mondo owe rakruok mag siasa e kindgi kod kinde limbeni. Wa appeal ni joma moko man oko magin followers mag party wane ni giwuog te mondo gibigi kony nyathiwa budho wendo ne ma en president of the Republic of Kenya. Mak mana ni wang'eyo ni politics to pogo ga ji. President and head of and leader mar UDA. ODM be nigi leader ne ma en Dr. Oburo Genga. So on occasion like this one, besides the fact that nyocha wane broad-based government, wendo mar nyathini en wendo ni. Akwayo jo Rarieda, madhi biro ni biro konyo nyathiwa rito budho wendo ne. Obi ka ging'eyo ni gibiro bedo gi kwe kendo wadwa winjo gima wendo wacho kendo wadwa ni warit wendo gi sironyo kendo koa to akong'e ni jokorwaka. Wan kaka youth wadwa assure president wadwa assure PS giwende te ni wan kod kwe moromo kendo warwako gi onge koko moromo mabro bedo wan kaka jo Rarieda. Wabed mohore kabisa kendo wabed mokwe kabisa sana gini dhine kijende mi iwuondo gi gik moko matindo ni mondo gibigi wach weche moko dhi kare kata gikel tulo. Wamiyo usie makende ni kikubi kae koponi ochuno ni nyakibi tibi kibolori to koponi okidwa winjo weche matimre ka to wakwayi gi muolo ni kikichopie. Bengi maduong' ma pacho ka CBK oyiene kambi mar tudruok mar Safaricom mar pando namba mar